Duolo marango apaya e pacho kaendi mano NTSA kanyakla kod jodito e sirkand kaunti ma Kisumu bende koro bago nyasi mar puonjo derepe joriemb apiko kanyakla kod nyithindo matindo e tiyo gi wang' apaya e yo makare. Puonjo makamaendi ne obagi e skul primar ma Highway boma ma Kisumu. Nonro mogol yango ni oganda ma bende kwan gi nyalo romo 3,564 oselalo ngimagi e masiche mag apaya kochakore tarik 31 mar dwe mokalo nyaka gie sani e rim. Kendo kwan mag ji mathoth malalo ngimagi en jogo eko ma bende wuotho mana gi tiendgi e bath apaya ka iluwe kod jogo eko mariembo apiko. Kama endi kaka jotelogo eko ne loso e kinde puonjruok kata tiegruok makamano ero. Jok matho e road accidents awabiro e skul nikech wang'eyo ni nyithindo ni kaendi mang'ado ga ndara. Koro gik ma wating'o gin lewni ma kwa miyogi to gitwe e bag. Koro kata en piny otieno to lewni go reflect. Koro ng'ato nyalo neno gi kapod gin mabor. To gima duong' ma wadwaro ni ji mondo ng'e ni safety e ndara omako ji te, ok en driver kende. Ng'at ma wuotho, ng'at ma nigi apiko, ji te idwaro ni mondo ka wuotho to ng'e ni safety mare en manyaka okaw motegno. Nikech samoro ng'at manie mtoka ok nene to korwako gima bright kaka mwakelo ne nyithindogo to koro kata ng'at manie mtoka nyalo nene sama owuotho e bath ndara. Koro mano momiyo okelowa kaendi, to gima watimo ni itime counties 6 moko kawuono be nikech walonche nationally. Wageno ni en wach ma biro dhi mondo ji te ong'e ni ndara nego ji mang'eny. Kaka winjo kwa wacho ni jok ma apiko, jotielo ma mtokni osenego higa ni nyaka tarik 31 dwe mar 10 gin ji moingo 1,000. Gin ji ma kokete buses to gin ji manyalo pong'o buses kata 35. Mago ji mosetho te, omiyo namba no ng'eny. Omiyo wakwayo ni mondo ji obed motang' ka giwuotho e ndara. Joriembo riemb kong'eyo ni nitie jok ma gishago ndara, nitie jok man gi apiko, jok man gi tiendgi, kendo jok man gi mitokni. To ji te onego bed ka wuotho e ndara kanyakla. Mano e gima wadwani mondo wang'e. Erokamano. Ang'o momiyo kawuono utime e skul sana? Nikech kiwinjo gima wawacho ni skunde moko nitie mwaseng'iye e Kisumu kaendi machiegni gi ndara, kendo gin ma gibedo affected. Kaka ineno ndara ma kaendi ni nitie mtokni mang'eny, apiko mang'eny. Koro nyithindo ma Highway primary gin exposed. Emomiyo wayiero kaendi mondo wachakgo. To nitie skunde moko 4 ma bwadhiye. To sani be wawuok wadhi Kondele. Wadwa dhi loso gi japiko, ji mane market, nikech kanyo be ji ng'ado gi tiendgi, gin be dwani walos kodgi.